Til nyinga Lydia Okeo. Riwruok mar Azimio la Umoja wan Kenya Lanso kwedo barup Kenya Kwanza manyo jatenda kweth mathoth od bura Kimani Chungwa okoni kisechope winjruok e weche makoro gidhi twak gi Azimio la Umoja wan Kenya Lanso. Azimio bende oyango ni ogai mar Azimio Raila Odinga oserado ko jatend piny Kenya William Ruto kakata kamano winjruok e wi yor tayo twak to pod olware Luanda kaka wota nyambaga lerno. Bang' weche pilore mbuye wi romo mar jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lanso Odinga e kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya Lanso kokalo kuom Peter Munya oyango ni Odinga kod Ruto nyocho romo mar bilo wach kanyakla romo ne ochwe konkwed mane en jatend piny Nigeria Oleso Gono Basanjo. Kata kamano romo makamano ne okonyago lemo mora ni mar jotelo ariyogo ne opogre pare wi gino mowinjore twagie e kod kaka twagno winjore ta. That indeed there was a meeting chaired by His Excellency Honorable Obasanjo, and Baba accepted to appear in that meeting because of his respect for His Excellency Honorable Obasanjo. And as we have pointed out very clearly in our statement, that meeting did not conclude on any issues. It was a meeting to agree on when to hold the talks and how to hold the talks. So there were no issues canvassed there and agreed. Azimio bendo chikore gi chien kendo kwedo barup Kenya Kwanza manyonde ke kod jatend kweth mathoth od bura Kimani Chungwa kagiko ni gik ma ichungo ndikogo gin miriambo matamre gi nono. We disown the statement by Honorable Chungwa. Azimio had nothing to do with it. So it is totally unacceptable and misleading to the public for Kenya Kwanza to start releasing its own statements. Azimio koni pek mar ngima en gino magimiyo pek e twak mora madibedgo ni mar pek mar ngima en gino mamula dundo jopiny masani kecho saso. Our priority for discussion is the escalating cost of living, which has only got worse with the lifting of the conservatory order on the 2023 Finance Act last week. Azimio koni gibiro dhiyo nyime kod romo mag japiny e kinde mabende e gecha Kenya Kwanza kum chikore ni onge romo mane jatend piny Tanzania Samia Suluhu ne ochopo e Kenya timo e kagi sane bende Azimio koro koni Kenya Kwanza nyiso toke ne Obasanjo. It points to Kenya Kwanza now institutionalizing the culture of deceit and taking it to the global stage. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Komachielo, jod bura mamoko mag Azimio medo jiwo duondgi kagisiro twak mano mamulo pek mar ngima. The reason why those young people spread their chest towards bullet direction was because they were hungry, they have no jobs, they were devastated, they are desperate, they are disillusioned, and they don't feel Kenyan anymore. And that's the reason why those young people did not fear. They were on the street regardless of how forceful the police approached them. Koro yangore ayanga ni twak ekind jatend piny William Ruto to kod jatend Azimio la Umoja wan Kenya Alliance Raila Odinga chal ka gima osego ng'wech makmana ni twak pod digni lore ni jodit ariyogo chal ka gima ok osechopo winjruok e wi gino minyal twagie kaka twak inyal ta to kod gino minyal mi pek. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa mbele jatend piny